Kena mana bad migepe mago mag piny owacho kende hema bende achude mag mbui donjore godo nyaka mag counties mopogore opogore wasebedo kwaneno ka gidonjore godo weche motenore kod data protection wach machal kamano nitiere yo machal nade kata kamano parne kinde ma magi bende timore bende piny owacho nitiere omenda ma kore gi lach ma bende piny owacho osebedo kata mana kalalo inyalo paro e dwe mar abiro mar higa ni ka mbui mano mar e-citizen ma bende chenro duto temo mag sirkal bende nitiere kanoroch omenda mathoth ma bende nolala neno higa mar 2016 dwe mar adek bende KRA nolalo siling bilion 4 kaluwore koda jogo eko ma iluongo ni achude mag mbui ma bende norochore goda kendo wakili inene gi yo machal nade nikech auditor general wacho ni gisebedo ka gichiwo nonro ma kamagi to kosebed kikaw gi yo makare. Ing'eyo ni Sharon dhano ma piny kwan kani en manali ma kap chik okawo moket bathe to dhano behave mana kaka le behave walungo ni state of nature. Okay? Emomiyo piny nyaka bed gi chik ma regulate kaka ji behave. Emomiyo nyaka wang'e ni e kindwa kama wantie ni nitie joma biro bedo ni temo ketho gik miloso maber gi kaka oganda dhi mbele and sani mana kaka Mheshimiwa Masaro osewacho Kenya economy mar Kenya en entirely a virtual economy watimo gimoro amora koluwore gi mbui wayudo information kendo wachudo kendo watimo hala e yor ma mbui sirkal yudo tax chiwo services through weche mag mbui. So it is important nyaka sirkal med strengthen the systems and like you have said in a wake up call ni mondo sirkal med strengthen systems but apart from strengthen systems nyaka wa strengthen chike ma koyudi kitimo gima kamano tinyalo ndhigo kendo itiegi kote momiyo agine asiro motegno watch mar PS my internal security Dr. Raymond Molo manyo wacho ni gidhi investigate kendo jogo gibro mako magitere court nikech kok watimo gima kamano to wabedo ni onge deterrence mageng'o ji ngata manyado ji computer kech sani ng'eni gi internet gi computer ngata manie kona mora mora teknien gi rieko onyalo interfere gi system an gitimore ok Kenya te gitimore pinje te and therefore emomiyo asebedo ka support watch mar cybercrime bill manyocho tere parliament ma jadung Masarang'ini no pass to jomoko tere court. I hope ni chikno court bro yiene mondo ti at the same time wabro ng'iyo ka pod nitie areas mopod onego wa strengthen mondo bed ni ng'ata matemo mondo interfere gi system ong'e ni Kenya bro kawo ne chik and then surveillance be sirkal omed timo so apaka inya kendo asiro wach manyo